Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulongimani, sigandi joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'eane life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro. Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora maintie mana kar bedo. Kete mana kai. Kete mana kokidwa kete ka to bro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN. The best ahead of the rest. LTN. Luo Trending Nation. LTN. Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Jona kaka nochako thum gigo mosebedo kokade challenges mokale kaka jathum gimomiyo golo Suzana to ng'ato nopenji ka jothum polo ni to nyiri muero gi kaka Suzana gini gieki gino siepe kose uyuda nyinge to uwero godo jogi. Okay. Bwana thum mokwongo ji wacho ni juogi donge juogi nyalo rimi kata diotieno milek thum mamit koro ng'ami daketo nyinge mondo lyrics odonji. Okay, juogi nyalo limi sama love song kileko chuni nyaka iket ng'ama nyako koro imanyo nying ng'ama nyako to ng'ato konyisi ni were tiwere gi nyinge. Ka ng'ato konini were ti were gi nyinge. Ng'ato dona were mondo chula ta were gi nyinge. Like Lensa Nyasori nochula pesa gi michuore mondo were. Napenjo gi ne ya. Koro Lensa wuon pau. I wear as my lover, cause as my former, cause I wear ka promote ni business. Gikachala ngato. Ki promote ya wear Jeff Jack Jacolando. Wear Jeff Jack Jacolando ki promote tije motiere. Koro mago ni ket kanyo. Okay, jina wagomba kaka thum mar Belinda. Ibro chiko yiti ibro winjo ka Belinda onge turgi. Okay, okibinyo no nyar ng'a. Na Belinda nyar maro kamano koro nikech juogi mar thum flow ne ber koro na manyo nying madonjo tayudo jothum watemo gi keyboard to weko ni mane manya donjo achien awino beda oko koso bed Suzana thum mar Suzana ni endi makoro wagolo ni endi eto eni juogi ang'o mano nobiro ni through lake koze eto ni fwenya nani. Okay, thum mar Suzana obiro na bira and abiro stage ka wer koro ka wer ta wenya winjo aket ng'awa nikech lyrics ber flow ber koro amanya aket ng'a aya na teme ga gi karo nyara wendo mama to kodonjo ne okodonjo koro aketo Susana koro na kona dwa nyiso inda kaka iwero Susana. To apenji indo wero Suzana bendi wero Suzana. Yes. Ma fans mag indo kunyal wacho ni kopogi kose ikopu tinde na thum no go standard mo makata ka joka inda da wacho no kopgi Susana ni ng'eny Susana ng'eny ma koro samoro Susana magi wero no margi ma wero en mara but thum opogore mabor. Onge gimoro na kopo inda kanyo inda ngeno sekwalo nyaka thumbe wa one upcoming artist gi but okwanya wuoyo chuno waling nikech people ji olo wigi kuom inda kiyo mama ni wuoyo ne to ang' ne yanyi social media kayem koro linga kata kwalo thum linga man thumbe wasekwalo mang'eny kaka thumoro winjo mawero ni niringo nang'o niringo na onge gi dola ma penjo pesa go tango koro jo ka dola amine inda kano winje kana gocho mambo leo to ne antie live TikTok to no comment mana ni yo muda la gen geli toto
Gi comment mane yo muodala. Koro anawinjo manane ini ramo ne dhiyo en kanye kama kwanyo go thum. Nango. En okwanyo thum ini ramo ne dhiyo. Koro anawero miringo nango koro winjo ka in ano kwanye kanye kama no yudo ka were go. Kanye kama kwanye ga mochako godo body mar thum. To an kanyo antiere stanza 2. Okay. Okay, sawa. Ilo gedo tumporo jujuna gona simu 0769138680 kanitire penjo mora makorida penjo tumpolo samwatimo kamano ng'ato bende nigi thuolo mar chamo pesa Nyakalondo Madala FM. Ng'ato no penja kacha chane to nyiri mwawero gi. Jin chode wa kusumonde wa kuso. Donga sedwoke kacha. Kacha te sedwoke. Yes, kora pano winjo maber jawinjo kibedo wared. Nyakoramogi, be isebedo gi achiedh nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny? Obed lendo mag ohala, lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth. Bas, kik ibed gi kiondko moro amora nimar LTN Luo Trending Nation nika nikech in. Wan kod jolendo man gi oteku kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda. Ne ler mathoth tudri kodwa e nembniwa magin 07 1 92 32 74. Bende nyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com. Lendo manimba managi LTN Luo Trending Nation. Kaka thum nyalo teri maber. Ikoni ka thum nyalo teri maber. To amiya igina ka ikakawa. Koro wachane maber, aparo ni nitiere ka ng'ato kowinjo wachne maber. Ikoni gima nomiyo igolo Suzana niendi? Gima nomiyo agolo Suzana. Suzana nadwa na prove godo ji. Inda ukia wero Suzana. Ibro lawi oko kaendi. Ibro lawi mang'enya. Joka inda nyalo lawa na wabat. Kata gimbe giwinja ka piyo remo ingo. Nyaka beri ka to iye mok ginya yie. Iye mok ginya yie Jeff ja. Jogo kinya yie bat. Kata embe kama entiwi ka piyo timo piyo ingo. Kadende buok matin. Suzana biro kaliet. Wa launch kawuone Nyakalondo Madala FM Tumpolo officially. Koro Suzana ni YouTube. Obdi bede YouTube aparo ni kochak sasa kochakre sani. Sasa kochakre sani. Karach ta inya to saboro pap chako yude. Ji yude YouTube kanya. Haya. Koro bane kaka ende jona ibdi YouTube imanyo Suzana mondi winji ni to Suzana niende. Eti inyalo kete kanya. Yes, YouTube channel iluongo no Tumpolo Jakadongo. Tumpolo Jakadongo na Kiyoda official. Tumpolo koro kawatieko, at least maybe kaka dhano nyalo yudi gigima digombo ngiso platforms te Instagram, TikTok, Facebook page, Twitter. Kamara mara platform kanyo kedhi andika no Tumpolo Jakadongo kata dhi mane imo. Kandika no Tumpolo Jakadongo. Tumpolo Jakadongo. Jakadongo te yuda ane makore yuda kende nado Jakadongo te yuda official. Makore yudi. Okay, jina wan godo Tumpolo Jakadongo studio kaindika koro watieko.
adong mana gi dakika maderom dakika adek kendo to nyono sabiri onego beni bai sani koro wasetieko koro gima dani mondo itim okay ne jok manyalo dwaro mondo me awere joma nyalo luonga e show ang'na an asom nama ni mos mondo yud thuolo mar diye kata mar ndike ang'eni seiko kalam gi pepa kata isekawo simbi migolo password sama pod awuoyo namba 907 04 04 81 75 wacha matek kendo 07 04 04 81 75 mano bende nyalo confirm nago pesa moro kan chiemo kane sigi kanyo tiparo jathum tagora kod chamo sapa Otum Polo kawatieko ibedo nominated kaka achiel kuom jothumbe matimo maber Temisa Talanta Nyanza abedo nominated kaka jothumbe matimo maber koro ere kod mari ere kaka dhano vote ni okay kidwa vote na Temisa Talanta mondo mi abed ng'ato kawa chieng' mikawo okombe to okombe ni amba kawe mana kaka jogoro dware ga e football culture e field waka idio star 483 star 783 ash then follow prompts iluwo processes go whether in Airtel kata Safaricom in vote no Otum Polo mondo abed kaka achiel kuom jothumbe ma ni malo e Nyanza. Okay. Yes. Aya, koro last word mari maybe daer mar goyo ne johera mar Kademba International Band erokamano kata bedo ni in jahera mar Emma Jalamo kata mar John Junior but bed king'eyo ni there is somebody called Otum Polo Jakadongo ma bende biro mayure koro mosa 11 kata 12 odhiambo wantiere gi show maduong' wan go Mondi Wuodombei Sports Club Kondele kacha wadhi chwa dongo makanyo wan go Mondi Wuodombei maratari nyoro no agocho mamboleo go Mondi Wuodombei kawuono pod wan go Mondi Wuodombei Sports Club Kondele. Asante sana koro akwa kaka fans wa dhie TikTok na Team Challenge share that thing mondo ji otem manyo ni who is that jomo kiayo tem yuda ong'eya koro kata ka biro gocho yimba winjo ka joyimba go simu kama ng'anya jenyo monye usenge kia kure wichum Rwanda kotieno kidhi Kakamega moro winjo ko gocho kanyo to dhira no wacho dhulbo apani en jalumo dak kono awinjo ka mogaka moro bomanyako ayogo kal bondo wako jacha jak simoro achaka winjo awinjo ka ng'ato bendo manyo kuka wasi kamano koro kidwa luonga tiche namba 9 mana mano 0704 04 81 75 obeda mar tich kiko bedo mag high Otum Polo high Otum Polo ariyo marriage no obeda mar job aya sasa juju na manen wan kandi kono Otum Polo Jakadongo Ajakabondo Kadongo Kabondo Kasupul. Asante sana Otum Polo wan ya wuoti Evelyn Obara Ngarai. Asante sana mano MP marwa kendo e county koro tel na gi mama nyawanga ilungo ni Gladys Wanga. Asante sana mama county pek maratari kuno dako simba nyingi saira kama Otum Polo kama LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Weche mopondo, weche mopandi inyenyo elela. Kineno ko kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulongimani sigandi joluo. Joajawa jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla ong'eane life mar jothum gi familia margi ineno Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundho ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang' ochiem to chiem mariek nikech be samoro tudri kodwa seche duto ndalo duto kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube
TikTok, Facebook mondo yudu weche gi kamora mora maintie mana kar bedo. Kete mana kae. Kete mana kokidwa kete ka to bro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest.